22 mosekalo. Mano bende makelo maesabirie wang'e mar odiechieng' gi tich ang'wen tarik 27 dwe mar 11 hik 2025. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo mage thond weche mabende waiko nigi lak sechegi. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kod jarit mare omonji kendo hiny kod jomaundu e skul primar mag Orosare kinde yiero madundo mabende dhi nyime gwenge mag Kasipul. Komachielo bende ni jatenda migao mar teko Pio Wandayi olutombuche tisende Lutombulu e skul primar ma Luanda Doho. Achiel kuom nyamburko mag msafara mar jachung' mar DAP Kenya Seth Panyako mabende laro kom mar kar chung'od bura ma Malava owang' gi jonjore e gwenge mag Manyonje kaunti ma Kakamega. Machiegni jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kod jarit mare omonji kendo hiny kod jomaundu e skul primar mag Orosare kinde yiero madundo mabende dhi nyime ka chung'od bura ma Kasipul. Lipot bende yango ni bunde mar jarit mare ne okwali kinde monj makamano. Kaluma mabende en apisa maduong' kata chief agent mar duond bura mar ODM e yiero madundo no ne omonj kod kweth mar rowere mabende no manore kod gige lweny. Jaod bura no ne ochope kar Lutombulu no motelo ne jachung' mabende laro kom mar kar chung'od bura no ma Kasipul kod otiko mar ODM Boyd Were Ong'ondo kama bende no yudo hinyruok e wiye e kinde monj makamano ka jarit ne to no yudo hinyruok e dhoge. Kaluma ne oloso e yo machalo kama. Please come out and vote. Our opponents know they have lost. What they want to do is to suppress people and stop them from coming out to vote. Aroko came in personally at Orosare Primary, and by there I went to receive him. You media were here. I thought he was Boyd Were because I'm the chief agent here for our party, the ODM party, and you can see I'm accredited by IEBC. So I was to leave, but Honorable Boyd Were told me that he's coming here in 5 minutes. In those 5 minutes, I saw vehicles coming in, and by there I thought those were Honorable Boyd Were's vehicle. The bad thing they have done is that on his instructions, they have taken the gun for my security. The other thing I want to say is that largely, and you've been here, the people of Kasipul are very peaceful people. And I'd alerted the CS to this. The CS spoke about it. We've even given their names. These are robbers and very dangerous people from Kibra, Dare, Ruaraka, Kayole. There are some from Kisumu. There are some from Migori. So what has shocked me is that I've been attacked as police are watching. In fact, I was standing with the police officers. So I wanted to request that if there are instructions that the police connive and be complicit in chaos for whatever reason, we want to request the IG and the minister that the police need to be much more firm. Jachung' Boyd Were kod otiko mar duond bura mar ODM kachiel kod nyawadgi Robert Ouko mabende en jachung' mar mabende laro kom mar jaod bura ma Kasipul kod otiko mar Labour Party of Kenya bende koro kwayo oganda mondo miyo nyakwe e kinde yiero madundo no. I've done voting and I'm happy the process is going on smoothly. It's peaceful, as you can see, it's peaceful. So I want to encourage the residents of Kasipul. Let's come out in large numbers. Let's vote. And I want to encourage the other candidates. Let's maintain peace while we vote. The process is smooth.
There's nothing wrong. There's no chaos. So let people come out in large numbers. Let the people, residents of Kasipul, vote, and their vote will count. Let them elect the leader of their choice. As you can see, Mheshimiwa Kaluma has been attacked and he's bleeding. So I want to urge everyone, all candidates. There's no point of bringing chaos. Let the people of Kasipul decide who they want as the member of parliament. So let's embrace each other. Let's maintain peace so that the voting can go on smoothly. An nyinga en Robert Ouko Uma. An bende ajachung Kasipul constituency. By election matimore madhi mbele sani. Anyalo wacho ni kaluwore gik maseneno kuonde mosewuothe e polling stations mantie. So far anyalo wacho ni in ratio of 1 to 10 about 7% aneno ka okrach ahinya. Challenge more mwaneno ka sama adonjo tayudo ka jaod bura moro hiny maremo ni wuok kuome. Mano gima akwedo kabisa nikech kaka jotelo wane mwanya kwe, wane mwanya lweny. Koro anyalo wacho ni percent maduong' to kaneno pek mana achiel ariyo man kaki kacha to nadwa ni mondo challenge jowa ma jo Kasipul ni wawuoguru oko to wagouru kura yor kwe. Koro watudore kanyo kod alipota marwa e gwenge mag Homa Bay Alia Beach mabende miyo waler mathoth ewi mano mabende dhi nyime e kar chungo od bura ma Kasipul kama yiero madundo dhi e nyime gi kindeni. Jodak ma Kasipul kata joluto ombulu e gwenge ma Kasipul luto ombulu mar yiero jaod bura manyien bang' kane jaod bura margi ne osenindo kinde mokalo chien kanyo. Watudore kanyo kod Alia Beach mabende miyo waler mathoth ewi mano mabende dhi nyime e gwengego mag Kasipul. Erokamano ahinya Roda, pod wago tach ka chund bura niendi ma Kasipul kama yiero madundo dhi e nyime kendo chakre sa 12 mar okinyi Roda wasebedo kwa lorore tesende mag luto ombulu mopogore mar neno kaka jopiny wuok oko mar go ombulu chakre ne dul mar IBC yawo tesende mag luto ombulu sa 12 ma kogwen ma kawuono. Roda wasebedo kwa lorore kendo nyaka sani anyalo wacho ni wasedhi tesende mag luto ombulu moweyo 15 kendo gima waneno en ni nitiere nok mag jogo ombulu kata jogo eko ma wuok mondo mi ogo ombulu dichieng' ma kawuono nok mokalo ka jogo eko kata jopiny mane waloso godo kwayo jowetegi mondo mi nyalo bedo koluoro e weche tulo kata koko manyalo bedo Kasipul kaendi mondo kik bed koluoro nikech waneno ka arita ni kare kendo apisas go eko mag obila mawuok e kidienje mag obila mopogore nyaka obila mag majondi bende all Kasipul kaendi neno ni chenro mar yiero ma adundo odhi nyime maonge ko kata matin. Kata kamano Roda chien kacha ne waneno ka tulo mutni matin ne obedo e kaluto ombulu ma Goro Sare kama jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ne omonji kod kweth rowere moko mane owe kod hinyruok e wiye kaachiel kod jarit mare bende ne rowere go eko ogoyo ma owe kod hinyruok kendo e kinde monjno endo bonde kido mar pistol mane jarit jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma nigo bende rowere gi ne omaye kendo dhi go nyaka sani pok obilo ng'eni to bonde ma kamaendi en kama nade. Kaluma mane loso bang' monj ma kamano okwedo mokalo kitu kaka ne omonje ka okoni en ne odhi mane tesend luto ombulu ma Goro Sare kaka agent maduong' mar ODM ka yiero madundo madhi nyime niendi kendo orito mondo mi jachung' mar ODM Boyd Were ne odhi go ombulu mare tesend luto ombulu ma Goro Sare ne endo mar rowere go kendo odhi omonje kendo owe kod hinyruok kane okwedo mokalo kit monj ma kamano kendo dwa ni obila otim nonro mapiyo mar mako achije ma kata rowere ma itudo kod monj ma kamano kaachiel kod neno ni bonde kido mar pistol mar jarit mare mane bende rowere go kono okawo mondo duoge e lwete. Roda ma timore kata bang' kane nyoro jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne ogolo siem ne sirikal ok nyal yie mondo guns kata rowere owuok e gwenge mamoko kata gwenge mopogore ma biro kelo rochruok mar arita kwe Kasipul kaendi. Mano okoni obila ok bi yie mondo mi mano timre to waneno ka mano timore kendo rowere omonjo kendo weyo kod hinyruok e wiye jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kinde mano dhi chuo wang'e neno kaka yiero dhi nyime ka bende ne orito mondo mi jachung' mar ODM Boyd Were ne odhi ogo kura kata odhi ogo ombulu mare ka luto ombulu ma Goro Sare. Bende thuolo machuok bang' ka oseluto ombulu mare jachung' mar ODM Boyd Were okwedo kit monj mano timne jaod bura ma Homa Bay Town ka okoni mondo kwe obedie kindeni ma yiero dhi nyime Kasipul kaendi ka bende odwa ni mondo mi apisas mag obila
oro tim nonro margi kendo make jasiasa mane ni tok rowere mane omonjo jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma mowe kod hinyruok. Bende waneno ka jachung' gi party ma Labour Party of Kenya mano Robert Ouma Ouko bende ne okwedo mokalo kit monje motim ne jaod bura ma Homa Bay Town no, ka okoni koko makamano nyalo tamo jodak ma Kasipul wuok karom gi mar go kura e kinde makoro ikwana mana seche to chopo sa 11 ma dul mar IBC koro biro chungo ayanga chenro mar go kura kochopo sa 11 odhiambo. Bende thuolo machuok kata kar sa 5 kaendi jachung' ma ok ochung' kod bura moro amora Philip Aroko bende oyudo thuolo mar dhi go ombulu mare tesel luto ombulu ma Kachieng Primary School kama be ne okoni kwe mondo bedi ka ongiso karo jojo kachundu bura ma Kasipul ma pok wuok mondo go ombulu mondo tim malo kapok thuolo ma kamano lornegi. Gima nyalo wacho roda gi sani ni pod wadhi nyime kod timo luorruok tesende mag luto ombulu mopore Kasipul kandi makoro warito ni to jogo eko kata jopiny mapok owuok mar go ombuchgi mondo mi owuok matimo mano kapok ochopo sa 11 madul mar IBC biro loro ayanga chenro mar luto ombulu Kasipul kandi roda.